Padinyime limbe mar kambi mar Safaricom koriwo gi Royal Media Services e gwenge mopogore opogore pacho ka gidhialo higni 24 nyaka ne Safaricom chak chiwo chenro mage ochopo odiechieng' margi mar ariyo. Safaricom kawuono ne ochopo e kaunti ma Kericho kama ne gidhiale jo Kenya gi mich mopogore opogore kokalo e chenro motisi ni Safaricom Sambaza Furaha. Fredrick Omondi Nyoler. Safaricom Sambaza Furaha. Safar mar kambi mar Safaricom kawuono ne ochopo e kaunti ma Kericho kama ne gilime bombe ma Kapkatet kod Kabianga kaito gikone goyo tache boma ma Kericho. Kuonde mane gichung'e ne gidhiale johera gi mwandu ma opogore opogore kaka simbe kod mich mag Christmas. Nimejishindia kuku na shopping. Nimeshukuru Safaricom kwa shopping ya mapema ya Christmas. Safar no bende ne gitiyogo mar neni chenro gi mag mbui ochopo e gwenge duto mapachoka. Smartphone unaweza download hiyo application inaitwa Mtandao, utaangalia signal strength, unaweza kulaunch complaint hapo kama uko na shida ya network, utaweza kupata jibu, alafu pia tunashughulikia mambo ya network ikwe bora zaidi. Kopogore gi dhi nyime gi yaw duknigi, Safaricom bende ochiwo chenro mamoko machalo kaka chiwo thieth ma onge chudo ne jopiny. On Saturday, we also have a medical camp at Kapcheluch Primary School, which is in Kabianga Ward. So we welcome our customers within Kericho to come for free medical checkups and treatment courtesy of Safaricom. Odiechieng' makiny, safar ma Safaricom e gwenge ma hoho mar okak dhi chakore e boma ma Kericho, kochomo Brook, Chepseon, Kedoa, Londiani Junction, nyaka boma ma Londiani. We have the youth setup that is for S-Hook that will be happening in Nakuru, giving them some practical life skills and also just training them to be entrepreneurs and also just give them skills that they can use to just enable themselves economically, yes. Fredrick Omondi, Ramogi TV.